Wasirinya kwa Ramogi koro injokaga en mor mane omako jogo mane tugo kanyo. Tim mar wakeni mar Harambee Starlets osechako timo ikruok margi ne tugo e kindgi kod tim mar Cameroon ka jaloch biro ng'ado tiko mar donjo e tielo mar ariyo mag manyo tiko mar donjo e tuke mag pinje Afrika. Tim no mitayo gi kocha Beldino Demba osechako timo orako e lap makasrani ka jotugo 16 osedonjo e tiegruok makamano. Jotugo mamoko mane ogwel ahinya matugo e leagues mayudore e pinje maoko biro riwore gi jowetegi mag Starlets. Starlets biro wuok pacho ka chieng' tich adek kendo tugo gi Cameroon tich abich kapok giduogo kendo bago ne Cameroon tuge pacho ka tarik 23 dwe ne. Jaloch e kind tim mar Harambee Starlets gi Cameroon biro rakore kod jaloch e kind tim mar Gabon gi Botswana. Tim mabiro loyo biro yudo tiko mar yore tuke mag wakeni e pinje mag Afrika mibiro bago e piny mar Morocco. Afrika ma milambo